Machigne henya korom ga jwangero kamano kuom Ramogi TV mar miweche kimanyeno wantie gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia. Okay, wachao gi wechego mag mibadhi kama Gavana Bomet Hilary Barchok kachiel kod Gavana machon Mabungoma Wycliffe Wangamati ogeng'ne giete sendo bila makilimani kakoririto mondo chop gedoho odichieng'no makiny maen bang' duol makedo kod mibadhi e pacho kae. EACC dayo dhogi kendo chwalo gi lweto bila e mibadhi ma hapis jomin bura nyocha yangoni omako Gavanas ariyogo. En wach mwaloso ni yo makare ahinya kabendi vikelno kanyo gi Cynthia Onyango moluwe achiel kachiel nyakorom ga jonyako chakre okinyi makawuono thuolo machuok kende ripodno dhi biro nwa e yo makare. Riwruog Gavanas oseo jatend migawo mar omenda John Badi e mano ma giwacho ni temo chuno tiyo gi yor mbui e nyieo e piny owacho mamalo gi counties kakoro gibuone mondo omi osiem kama chenro osetiye mondo omi gin bende giluwe. Ne giwero mano kelo kanyakla Gavanas mapacho ka kama giwacho ni ponono ni chenro no idwa ketie tim to nyaka lu kode yo makare ka ichako gichiwo puonj ne jogo makoro biro tiyo kode. Gino magiwacho ni poko tim kata matin. Article 6.2 of our Constitution is not inferior to circulars issued by the National Treasury Minister. So he can't threaten us. If he's above the law, we'll know. He cannot threaten us that he's going to withhold money because you've told him the system that he has procured. I don't know where from. How much? And how much. And whether it was still procured through process. It's not working. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we are raising. And you must respect that we are two levels of government. And we are both a creation of the Constitution of Kenya. Moko kuom MCAs ma Nairobi okone gidhi nyime kod choko sei mag thicho ko Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e apisi. MCAs go ramoni onge ng'ama biro mino lwetgi mondo mi giwe chenro mar thiche oko. Gikwedo weche moko ne jomoko mantie kod dwaro mopondo hematemo choro